Machiegni kendo wadhi nyaka kaunti ma Kisii kama obila timo nonro ewi nek mar jago moro ma jahigni 50 ma jopiny onego ka itudo gi tim mar nego minode ni kaeto otedo ringre ma omiyo nyithindo chamo. Kaka Cynthia Onyango miyo waler, nonro ma oyango ni jagono yande osenego miyo machielo e yo makoch kendo ne osetweye e jela. E gweng' ma Sugubo Bobasi e kaunti ma Kisii, tim omako dho jogweng' kendo olo koyo e chuny jopiny e tielo machielo monjo it kod wang' oganda. E apayani, buru marateng' ti nenore kama jopiny oa wang'o e ringre Steve Onserio. Steve, kaluwore kod jogweng', ne ogo ma owang' miri bang' mawachore ni yande onego jaode Evelyn Nyaboke ketho mapok oyangore kendo bang'e tedo ring dend jaodeno ma opidho nyithinde 2. Kaluwore kod jodak, nyithindo Onserio osebedo ka penjo kama min gi nitiere kuom kinde ma ogwaro, to wuongi osebedo ka nyisogi ni min gi yande odhi wuoth kama bor. Mama yenu anaenda kwa, alikuwa atarudi. Alikuwa anaambia watoto hivyo. Kufuatilia kaenda wakampata mali yako, tuambie fulani yako wapi. Kwa kifika hapa, nasema uacha tu, nipeleke polisi, nifikirie mpaka niweke polisi, ndio nifikirie nimwambie mali yako. Asa ukifuatilia kapata mwili mali iko. Edalani Masani Odong Gunda, emayande Steve Onserio dake kod nyithinde 2 e aluora makelo buok, kadakne chalo mar le ka jodak to ne ok ong'eyo gima dhi nyime dalani. Steve Onserio kata kamano ok ne oweyo gweng' kod buok mar tim makoch mar nek kod pidho nyithinde 2 ringre mar min gi kende, achiel kuom nyithinde 2 bende oweyo ka osemiyo ich. Hiyo jamaa ametusangaza na matendo yake hapa. Sana. Alikuwa bibi ya kwanza na huyu ni wa pili. Sasa huyu jamaa ametushinda na hapa. Nigaiti sana. Nataka serikali inisaidie, itafute njia ichukue huyu watoto. Kaluwore kod OCPD Manyacheki Kipkemoi Kipkulei, jagono makoro weyo jodongo karundo luth kendo kino wigi yande owe thuolo higni 2 mokalo kowuok e odang'ech bang' ketho mar nego jaode maduong' e kinde manyime. Got some information that it is not the first time that has been doing so. Initially, in the year 2007, he killed the first wife, and that's why the community was suspicious of this when they saw him moving with the young kid of 4 years. He had been sentenced to prison and he just came back. He was released some 2 years ago. Ringre Steve Onserio kod mar jaode Evelyn Nyaboke otere kar kano ringre mar osiptal maduong' ma Kisii kama girite mondo timnegi bero. Cynthia Onyango, Ramogi TV. En wach malita ahinya.